wach chungo gi tich in kako kil bende paro ne en wach moromo to sukari ni bende wan gadier ni nyalo yudore gi sani nikech ndalo odiochieng' manyoro kwach kich nawacho ni ne ndalo mar 14 ka gitimo nonro mar fwenyo ndach sukari makaman mabende pok giyudo nyaka gi sani. Sharon, adwaro ni apogra gi osiepa Meshak eyo matin sirikal poko timo gimoro maber e fwenyo kuma sukari ni nitie ama ng'eyo kuma sukari ni osechope. Aparo ka dibed ni sirikal nigi lengo mar pando ama mar umo jok manotimo importation bokelo sukari no bodonje piny ka. Story mar sukari ni dak ne waneno kuwuok kata jok moneno kiriembo tich kaka jotelo mar KEBS gi jok matiyo e kembe nini mopogre opogre kaka KRA officials manie port and jok makamago mago jok mador riembe tich nikech onge benefit ma sirikal yudo pando riembo jomoke tich basto delaying investigation ilani mondo tim kendo mondo mi jopiny report maber en ni nyaka sirikal yud nafas mar bet piny matim uchunguzi e yo makare mondo kik riemba ji ama kik gola report moko ikre yo makare mondo omi jopiny mondo o-consume. Mano kad pograg Meshak matin. To penjo mar riembo dhano tichni be en enough kose nitie gimoro amora moripotim kisheria mar make sure no warito jopiny kuom ohala man gi timbe ilagi. Riembo jogo tich ama riembo jotelo mag KEBS gi jo officers manobedo involved importation mar consignment no okoromo. Lakini yena good sign sirikal okawo steps makare mar making sure ne gimoro ilano okotimre. To ken riembo jok mane officers manobedo involved kende. Ineno ko nyisowa nitiere investigation ma is ongoing madwa nyisowa ama report madwa nyisowa kuma sukari no wuoke ng'ano mane o importe kambi mane o importe interest mar jomage manie kambino sukari no nyaka ne yud wach ni osechopo e supermarkets mage e retail centers mage mondo wayud report makare kaka igeng'o gimoro ilano kik timre kendo. Omiyo okapar riembo jogo ama chungo jogo e tich oromo but unyisowa goodwill ma sirikal ngo mar making sure ni gimoro ilano okotimre kendo nikech waneno ka koro gichako ng'iyo nyaka certification manotim kod jok manotimo documentations kuduto. Omiyo mano kuma ok wanyal mae sirikal max waneno ka gi show goodwill gima koro nyakwarit bwaneno report cha ochopo na dibo wacho no ang'o to bang' report kosewuok action mane ma sirikal okawo e judge sirikal completely. Green bedi paro ni ng'ato samoro no nindo kata mane tich kata na kaka jofuambo wakelo winjo kata na wach makama nyocha DCI wacho ni gisebedo ka gitimo nonro e kidni thuolo mar ndalo 14 ma osekalo manyiso ni sukari ni ne olala giwacho ni ne olala poya nono ng'ana rito sukari makama kilo milion 1 na nego ber ni ketho ne nego ni loke ethanol ne nego ni tiyo kode kembe mamoko kanyo koro isenga. Sharon, of course gima waneno kochopo mbaka ni kochopo kumwa chope ni bo winjo ni sukari marach no chopo e mesa mar ji mamadho chae ama matiyo kode en ni ng'ato no ninde tich. Nitie ofisa mar KEBS mano ninde tich, nitie jo KRA mano ninde tich, nitiere jok moko mane obedo ama no collude ama ne gibedo gi winjruok mar golo sukari ni mondo giket e mesni dhano ma ok ong'eyo kuma sukari ni owuok. Omiyo en adier nitie jok mane oninde tich. Lakini gima nyaka wang'e Sharon kisheria mondo itim investigation bi chiw report ama